no omaki ka itudo kod ketho mar kuo mar nyamburko. Jo od bura ma pacho ka oduoge tich bang' bedo e rusa ma adundo. Jatend piny Kenya William Ruto medo jiwo chung' mar Kenya e wi pinje ariyo mar tieko lweny e kind Israel kod piny mar Palestine. Geno mara nirio makare nyakorom gajuang machiegni ahinya chenro en kagi kacha nyinga Lydia. Okay, bucha ariyo mageto yudo ratiro ne anyuola 21 mano wito nyithigi e mach mano muoche skul mar Hillside and Russia bang' moho higa achiel ochwal e doho Manyien kod duol mar Choganda KNHCR. Buchego mano ochwal kaachiel kod riwruok mar elimu bora kod anyuola mano wito nyithindgi. Dwaro mondo mi doho ochik sirikal mondo kaw ndaw mager ne migawo masomo kuom rem keto kenge makare mar chiwo arita mowinjore ne nyithindo mano wito ngimagi. Riwruogegi bende dwaro mondo mi ochak nonro makende okale chik mar doho mar fwenyo adier ewi gino mano timore otieno ma tarik 5 dwe mar 9 higa mokalo mano kelo tho kod hinyruok mathoth ne jopuonjre e skul mar Hillside and Russia. What we are mainly seeking from the court is the defense of the Constitution and the upholding of the rights of the deceased children that were that their lives were cut short during the fire on the 5th of September 2024. So mainly what we are seeking to achieve through the constitutional petition is to hold those that are duty-bound, their responsibilities and duties, more so the school, Hillside and Russia Academy, more so the owners of the school, and more importantly, the Ministry of Education. That our parents, ourselves, will never take our children to school only to be called to collect bodies. Compensation is not enough, but justice and clarity on what happened would at least assuage the anger of these parents, and we are fully in solidarity with them. Gwenge mailwa ke Mandera itong mar piny Kenya kod Somalia osiro paro mar sirikal mar miyo gi bunde mar konyo gi kedo kod jomaundu mag Al-Shabaab. Ruodhigo kalo selwak Mandera e kinde limbe ma jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ogai mar obila Douglas Kanja kaachiel kod director mar okwach kich Mohamed Amin ero mar jukwaa la usalama wacho ni tiegruok makare kaka itiyo kod bunde kaachiel kod yore tudruok manyasani biro konyo e kedo kod maundu e gwenge makono mayudre tung. Bende gidwaro mondo mi migi nyamburko kod apiko mabiro konyo gi tawo chenro mag wuoth e kinde magitimo apedha. Tunafanya patroli kila wakati, tunatembea iko na sala pamoja na askari yetu na KBR yetu, ndio sisi tunatembea kila wakati. Wale maharamia wanaangamisha watu wetu, sisi tunataka kuangamisha, tutaendelea kuangamisha ikipata salata. Tunakanyaga na mguu 20 km, 30 km, 50 km, tunaenda kuangamisha. Tuko na diari kuangamisha hao kama tunapata sala. Apacho ka kod mano mar Senate doke chenro mek gi mapile kawuono kakoro negigeno ni jod bura kawuono dhi twak ewi dawo dho jogo mogwel ne lemo mopogore kaka mago mag mbetre. Kindego gibiro bende rango jogo mogwel ne lemo kaka mar apisa mandiko duond buche kod jalupne kaachiel kod jakom maduol makedo na Choganda KNCHR. Bende nitiere paro ma jod bura go biro twakie kaka mar apini manochwal kod jod bura ma Homa Bay Peter Kaluma. Paro ma bende koro dwaro mondo mi opoga payni ma counties kod mago ma piny owacho malo biro loso kendo kungo. Kwa woke pacho kanya korom gajuang jatend piny Kenya William Ruto medo jiwo kang mar winjruok e kind pinje mag Israel gi Palestine kako kang mar kelo kwe tok lweny ma osebede boma mag Gaza chakre 2023 e kinde twak mar riwruok mar piny mangima mong'ere kaka UNGA e boma ma New York. Jatend piny olero ni piny Kenya pod ochung' motegno kod dwaro ne mar jiwo kwe kind pinje ariyo to ahinya to pinjego mayudre e pinjego mag Juarabu.
Jawachelo sirikal Isaac Mwaura dok ne jatend piny Kenya William Ruto kowacho ni Ruto osego kang' ahinya to kaluwore gi singo mano ochiwo ne oganda kinde mano pedha yanga manifesto mare. Mabire kinde ma Ruto rwako higni 3 kaka jatend piny Kenya kaluwore gi Mwaura. Tend Kenya Kwanza osemiyo pek weche mag duoko piny nengo mar uchumi, chiwo thuolo mag tich, bero sekta mar somo, thieth kaachiel kod bero sekta mar pur e kind mamoko. Medo bende ni sirikand Kenya Kwanza osechiwo sir ne ohelni matindo, chal ma bende osechiwo thuolo mag tich ne oganda mathoth. Itainuka Kenya, itasimama Kenya, itanawiri kwa umoja na uzalendo. It is important to note that a lot of milestones have been covered to make good to the president's election pledges to Kenyans. In all these milestones, the government's focus has mainly been on job creation, not to mention agricultural transformation, for food security, and eventually lowering the cost of living. Tuna kazi ama ajira zaidi ya 9,000 ambazo zitaweza kufanyika, na pia tumehakikisha kwamba katika ule mpango wetu wa nyota tutahakikisha kwamba vijana zaidi ya 1,100 wameweza kufundishwa kazi vile ambavyo watafanya biashara, na kila vijana 70 katika wodi waweze kupatiwa pesa shilingi 50,000. Apisas mago kwach kicho mako obila mokaboro maitudo kod kuo mar nyamburko moro kido mar Toyota Land Cruiser V8. Nyamburko no wachore ne no chungie kar chungo nyamburko mate sendo bila Mamaseno e kinde mano kwale kendo bang'e no yude karo hala Mamaseno Shopping Center. Obila go ofwenyo kaka Shaban Omar, Stanley Kosgei, Frederick Lubatse, Harrison Mushiri, Charles Mutai, Jackson Lugadili, Helfas Sigoi kaachiel kod Isaac Kipngeno. Gisani odinne gi sendo bila ma Kisumu Central kanonro dhi nyime. Jogo marara kom kar chung'od bura ma kod bandera mar ODM okwa mondo kikel choch ne kind oganda ne yiero madundo ma the team makoro biro chope giko mare kod yiero mar duond buch ODM ma the team chieng' tich abich. Morris Juma Okumu ma en achiel kuom jochung' kata kamano obalo gi paro makamano kolero ni yiero madundo biro timo e taipo kod abiro dwe mar 11 higani. Okwayo jogo magombulo mondo mi obeda kicha kendo tim ikruok makare ni ne owuok e yiero mare yudo tiko maduond bura mar ODM mawacho ni ok ne orwako dwaro mare kata obedo ni osebedo jakanyo kuom kinde malach. Okwayo jodak mondo mi obed thuolo mar penjo jogo madwaro chung' Ugunja kendo ne ni manifesto margi konyo japiny. E wigari mokalo ka udhi kuonde ma jo aspirants bire to moloyo anye kanisni iwachonu ne by election ma Ugunja en tarik 6 September higa dweni. Adwa lero nu jo voters ma Ugunja no oyo en nomination mar chama maoduto ni wachako miluongo ODM. Akwayo ni professional mawa manu Ugunja gitimie gima jo Kasipulo timo mondo giluongie candidates ma parties gi nominate mondo giketgi e forum gi jo candidates gi oselnigi manifesto margi kiki wawe jo piny to gin professional mondo gibed kod an informed decisions maginyalo relate to the citizens mag Ugunja. E kinde ni modhi yiero ni gik matimogie wanyis kwe kod maturity, kik wakel lwenje mabiro hinyowa, hinyo nyithiwa, hinyo wegewa, hinyo anybody. Tajuma loko hendimegi kamora mora. Watimuru gi kwe, kik wang'ang'ana kwa laro gik ma okono beni laro. Mano kane en twak motendre kod yiero go nyakorom ga jonga bro dhi mbele Ugunja kaachiel Kasipul duto waketo wang'o bro keto kiti ng'eyo mano ni ing'eyo kaka weche go bro dhi mbele. Dongo jaulomo wacho ni enti olomo Sigomre weche gichopo ne yo makare kata bano Amos Mbago wacho ni enti Makadara Athiriva mor gi chenro mar kage kacho chieng' omenya ntie sega ogenya karo nyathi Nyasaye nyisa kacha ni entiere adimba.
Kamachielo liet pod medre ewi chung' ma jopuonj junior secondar emiyogi teko mar tawo chenro mag somo e junior school ma ok orwak telo kowuok kuom skunde primar kaka osebedo nyaka ne sirikal mar Kenya Kwanza donjie telo. Kawuono jopuonj mag junior secondar ma Homa Bay kod Busia oriwore gi jowetegi e golo pachi kaka Elizabeth Ajode leronwa. Tend riwruok mar jopuonj mag Kupete County ma Homa Bay koro omedo duondgi ewi dwaro mar riwruogno mondo oket jopuonj mag junior secondary obed kar kendgi kendo gita tijegi gin giwegi ma iluongo ni autonomy. Tend Kupete osebedo ka sundo mondo mi sirikal kokalo e migawo mar somo oket jopuonj mag JS ochung' kar kendgi kendo pog JS gi skunde mag primar mondo jopuonj mag JS obed gi yot e tayo tijegi. Kotelnegi kod jagoro margi Stephen Yogo kod jakom mar Kupete County no Jako Koth giwacho ni onge kaka jopuonje mag JS inyalo telnegi kod jopuonj mag primar, gino magiwacho ni osemiyo jopuonj mag JS ocha. Wadwaro ni wabed gi welfare mar jopuonjgi ma clear kendo wadwaro ni gibed gi skul mochung' kar kendgi. Magi bedo gi jotelo man gi qualifications kendo wanyalo bedo gi thuolo ma japuonj ma JS nyalo wuok ke JS kama entie no to dhi e senior school ka gibedo transferred to transition no bedo. Wan gi curriculum mar JSS. To ka sirikal nokelo curriculum mawacho ni wan gi 2633. En gima ber ni koro jogi onego gichung' kendgi. E twak mar giebo mama Homa Bay, jotend Kupete County no okoni jopuonj mag JS ni kod rang'iny mar somo mamalo kendo koro nyaka sani sirikal ne ni gichung' kar kendgi kendo giwegi gita tijegi ma ok ni telo negi kod jopuonje skunde mag primar kaka osebedo kadhi nyime. To call upon the government, the Ministry of Education, the employer, Teacher Service Commission to hasten to provide a clear progression pathway, to provide a better scheme of service to the teachers. We are teachers who are post-primary school teachers. Depending on the environment that we are in, we ask that our employment, our career be recognized, our work be recognized. Paroni bende ojiw kod jotelo mamoko mag Kupete County ma Busia kotelnegi kod jagoro margi Mofat Okisai makwedo sirikal mamalo kuom dwaro wito oko chikego mane ochwal kod aput matayo tije ma higa 2020 mong'ere kaka Fatuma Chege Task Force mane ojiwo pogo somb junior school kod secondary. Presidential Working Party on Education Reforms came and nearly rubbished the recommendations of the Odhiambo Task Force of 2012 and the Fatuma Chege Task Force. JSS teachers are dissatisfied, they are disgruntled, they are not comfortable in the working environment where their services have been domiciled. Jopuonj go omedo ni somb junior school osebedo kod ng'ikruok ka bende ok migi thuolo mar chiwo puonj makare botend skunde primar. Asking the government to ensure the junior secondary school is established on its own. The government should be providing quality education. As we are speaking, the grade 9 are about to do their national examination. A student is going to the national examination without seeing even a conical flask, even a microscope. The government should establish JSS as an autonomous institution. Elizabeth Ajode, RAMOGITV. Nimagomag tuke Osman Dembele.